Machiegni chenro mar wuodh geno kaka osechake no dhi nyime kidieny mar lesson odiochieng' ma kawuono wan gi Jayalo Dickson Oduor ma wandire go kamar Gachok SDA ema bed wadhi ng'iyo godo thuon wach ma kawuono kaka nasejisu ni kawuono wadhi ng'iyo anena wach mar yueyo winjruok maber kaachiel to kod chang e lesson mara mar kawuono tarik 14 dwe mar 8 gana ariyo to kod 20 to kod achiel machiegni ahinya kendo wadhi nyime kidieny mar lesson kendo kapok wachako dhi nyime to wabiro yudo alama kachako to kod alama walemo wabiro nyime Jehova Nyasaye odiochieng' ma kawuono kendo mondo mi ibed kodwa e kindeni ka wada somo wachni ochopne nyithindi duto te karo maler matelo nyaka mwatieki nying Yesu Kristo ma jawaro. Amen. Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath and good news. Machiegni ahinya kidieny mar lesson chendo mar wuodho geno Nyasaye ona penye kendo wadang'iane ne puonjruok ma wadang'iyo jumane ni to yueyo winjruok maber kaachiel to kod chang en ang'o ma bende koro dapuonjo nikech niche waseng'iyo ni yudo yueyo e tudruok mar joot wang'iyo gima Sigand Joseph kapod bende wadhi nyime nyalo thuon wach kata wach wich mar ma bedo mewa kowuok e ndikone kabro somo loko man godo kae ni to kik uluor kata kik une marach ni ne ung'iewo waku nikech Nyasaye manoora motelonu mondo koro ares ngimau. Loko mano keno kae wacho ni koro ne kik chunyu bed malet kata mirima kik bed e wang'u nikech nung'iewo waku nikech Nyasaye manokowa nyimu mondo awar ngima mar ji machakruok 45 wes nabii Jayalo ma bende en wach ma king'e maber en ni Joseph ne loso kanyo to kod owetene ma bende koro nouse piny mar Misri nwang'iyo joma nomokadho ka wach jandiko nomiyowa story moro kae mar Joni to kod ng'ato miluongo ni Joan. Ng'at moro nodonjo ni notimo timbe mago ma bende mag terruok agachiona gi dhako moro ma kendo wany dhako ne noyange maber e kinde manotere nyimo obila kata bende ranyisi manogol to ne ok oromo chuth kendo mane miyo ng'atni bedo gi kum dhako ne nochunjo kuome ko wach ni Joni ema bende ne ni kode keth to wayudo ni kisomo story maber to bang'e ka nodhi otim nyaka diene odhi ogolo ni kare gini nokotim nodonjo ne ohangne Joni Joan noano ne Joni to Joni kare nokotimo ang'owa nokotimo tim mar terruok kode mabende to wawacho ni bang'e ka yudo ka story mano kuma ne koro puonj nitiere ahinya ni Joni koro kano gi wacho mondo koro girom kod Joan to Joan ne wen samoro gini koro ne mirima ne dhi mako ng'ani ma bende samoro ne timre gi marach kata kamano Joni nonyise niya Joni nowacho ni aweyo ni richoni kendo wacho ni Joni nokulore komako lwete kanorangi kendo wacho niya aweyo ni richoni ne ok opar ni gima kama ne nyalo timore mae ng'at mane ok adwar moloyo kendo mana dwaro mondo to koro erigo en ka ng'at mana asetimone marach miwuoro konyisa no wena richona mana nyaka e kineno e mana chako ng'eyo gima ng'wono en ma gima nyako miluongo ni Joan opuonjore kowuok kuom Joni Jayalo wayudo yueyo winjruok maber kod chang ang'o ma bende dang'eyo joma ne mangima kata mondo ma ng'eyo joma mangima koro watieko to kamano inyalo puonj kapok adonjo e puonjruok ma kawuono to kiny achomo tho e sido church kiche erokamano kendo jo tho kama untiere kanyo waikra ni kiche maduong' ma Nyasaye oloso erokamano ahinya yueyo winjruok maber kod chang kendo mana ka japuonj sekete nitiere weche madongo ahinya mwadhi nono achiel kuom gi ratego isegolo weche madongo kuom Joni kaachiel kod Joan men story madongo ahinya to story ni ne mora ka itieke kaluwore kod excelere ni mora ka itieke ka jandiko wuoyo e second last paragraph to magi weche manowacho ka wadonjo e Sunday part nowacho niya Joni nokulre momako lweta e kane oranga kendo wachna ni aweyo ni richoni ne ok opar ni gima kama ne nyalo timore ma e ng'at mane ok odwar moloyo e kinde mane odwaro mondo tho to koro erigo en ka ng'at mane osetimone marach miwuoro konyisa ni aweyo ni richona mana nyaka e kindone ema ne ochake ng'eyo gima ng'wono en amor kod Joan kofwenyo ni nitiere gimiluongo ni ng'wono motimne kokalo kod ng'at miluongo ni Joni manotwe kuom higni 14 ka jalni chandore e richo mane ok otimo kara nitiere gimiluongo ni ng'wono jawinjo weyo ng'ato kethone ka
wuono kata wik mangima wasebedo kwa nono wach moro miluongo nang'ono nuweyo ng'ato ang'ono richone. Kendo wabiro nono achiel kachiel kaka wamedo dhi nyime. Oya mondo awach wach mogik. Jumani wabiro ng'iyo weyo ni ji richogi kod gima onyalo timo ni chunje mag dhano maonge kod yweyogi. Wabiro nono gi achiel kachiel kaka wamedo dhi nyime weyo ni ng'ato richone. Erokamano, mano gima wadwa ng'iyo. Kod gima nyalo timo ne chunje mag dhano maonge kod yweyo. Miyo topic miwa ni yweyo, winjruok maber kaachiel kod chang. Wang'iyo anena wach mar chak tich gima bende loso ne rakruok to kod kinde mosekadho. Wach ma jadiko ndikono kanyo ni bang' achien gik moko nochako dhi maber ne Joseph. Thuolo malach ahinya, ok nogole mane od twech kende, to nokete jatend piny Misri bang' kane oseleko lek mar Farao. Mano loko cha. Lek mar Farao mano loko cha. No kendo dhako kendo ne gin gi nyithindo ariyo mamage owuon. Kuonde kano cham mag piny Misri nopong' gi cham kendo keche mane okorne nochakore. To e kinde no, odiochieng' moro achiel, owete Joseph koro nobiro Misri. Kang'o ma bende wadwa ng'iyo jayalo rakruok to kod kinde mosekadho. Kimiyowa kanyo siganda Joseph ma bende waseng'iyo wach ne joma mokadho pod odhi nyime kae. Rakruok kod kinde mago mosekadho. Erokamano ahinya. Japuonj iwuoyo kuom first paragraph kaluwore kod pache ndiko kaachiel kod Biblos mangima. Kendo oting'o weche madongo ahinya kaluwore kod jal mane onge kod nengo ni. Kendo jal mane ouse piny mar Misri ni. Kendo kaluwore kod weche mane Joseph okadhe, nokadho kuonde matek miwuoro, to kata kamano jandiko wacho ni bang' achien gik moko nochako dhi maber ni Joseph. Mang'iso ni gima jandiko temo ndiko en ni chien kanyo gik moko ne dhi marach. To koro gi thuolo ni gik moko chako dhi maber. Ng'iso niya, ng'ato mane ok onyal kata mana kendo, koro kawuono kendo en kod nyithindo mano wanwang'e iye kanyo. Jandiko wacho wach moro niya, Joseph ne ok ochulo kuor e thuolo mane orado kod owetene. Ne ok ochulo kuor. Ang'o miyo Joseph ne ok ochulo kuor? Joseph nosabedo kod chuny moro mopogore kod chuny manengo mokwongo. Ng'iso ni nen kod chuny mar wen ng'ato richone. Omiyo no konyal chulo ang'ono, no konyal chulo kuor. Jandiko chako wacho ni Joseph noparo joodgi. Ng'iso ni e thuolo ma Nyasaye oseting'o Joseph malo, to wiyo kowil kod anyuolane. Kara doko na anyuolane ne rakre kode ahinya to wetene ne ok mor kode nikech ne ojaber kaka ne wanwang'o e puonjruok mane okadho chien kacha. To wanwang'o ni Joseph wiye nowil kod wechego, to kata kamano no focus mak mana mondo okony joodgi mane kadhe pek. Pek mane gikadhe. Jogi ne kadhe pek mar koso chiemo. Kendo kaluwore kod chal mar piny, higni abiro mag kech. To jogi ne dhi rundo cham. To ng'ato mane jatelo e iye kanyo ni luongo ng'ano ni Joseph. Ng'iso ni nobedo jatelo. To bedo ne telo nomiyo paro joodgi. Jandiko wacho niya, mana kaka nyathi mane wuon mare ohero kendo morgo, Benjamin ema koro nokawo kar Joseph kaka wuoyi timo nadi kaka wuoyi mohero. Ng'iso ni thuolo mane Joseph osewuok e odgi, to ne nitiere wuoyi moro kanyo miluongo ni Benjamin. Benjamin nokawo kar Joseph kaluwore kod hera mane wuon oherego. Koro wuon nohero ng'at miluongo ni ng'ano ni Benjamin. Jandiko chako wacho wach moro e iye kanyo kowacho niya, niketo e tim nyanro ma Biblos puonjo kuom winjruok magwa ok ohulo ni en gima kinde ka kinde wanyalo mbeko kata yie mondo otigo marach. Ng'ato ka ng'ato kuomwa ni kod nengo maduong' ahinya e nyim Nyasaye. Yesu nochulo nengo mowinjore e msalaba ni ng'ato ka ng'ato kuomwa. Jandiko wacho ni waduto wan kod nengo e nyim Nyasaye. Omiyo wafwenyo ni ng'at mane onge kod nengo miluongo Joseph, Nyasaye nokete bobedo kod ang'ono kod nengo. Yienamra wach mogik e chak tich kae. Jandiko chako wach mangima niya, waduto noseng'ewa kuom remb ang'ono, kuom remb Yesu. Kendo nikech ma koro wan mage, ng'ato moro amora maja ayany ne en ng'at mamonjo mwandu mar Yesu. Mang'iso ne thuolo mane giyanyo ng'at miluongo ni Joseph, to ng'at mane giyanyo ne ni Yesu, no kendo Joseph. Kara wach mangima mwanwang'e niya, ni waduto wan kod nengo e nyim Nyasaye, kata doko ni wasebedo e piny mar yugi. To Nyasaye nyalo golo ng'ato kama ne onge kod nengo, bokayo ting'e malo. Jal ma ji nochayo kabisa,
Nyasaye ting'e malo bobed ng'ato moro malich miwuoro bokaye bobed od ruoth mi dhano duto kulre ne kadwaro kony kotimo nadi kokalo kuome. Erokamano japuonj. Erokamano ahinya. Bende nyisowa gimomiyo Yesu okawo okang' ne marach ne jogo ma bende koro otimo marach. Some buk mara Mathayo 25:41-46 wacho ni bang' mano en owacho ni joma nie bade kora cham ni, un joma okwong, aeuru kuoma udhi e mach mak tho moseiki ne Satan kod malaike. Nikech kech ne kaya to ne okumia, nikech ne kaya ne okumia chiemo, kendo riyo noloya to ne okumia pi modho. Bende ne an wendo to ne okorwaka, kendo ne an duk to ne okumia lewni, ne atuo kendo ne an niegi to ne okubiro munena. To gin bende gini duoke ni ruoth karang'o mane wasenenie. Mano mi story to giwacho niya, jal mane timo ang'o wacha ne maja bende kero ne mane wacho bende koro winjo kae. Gome Nyasaye bende koro muon rakruok kod kinde mano mosekadho. Mago wecho bende koro ong'ene na keto chenro. Ang'o ma bende ilose kae keto chenro jayalo. Mana kotene wech mar ma Joseph pod onge Joseph lach stoche lach ahinya. En ang'o ma Joseph puonjwa kae e wach mar keto chenro. Erokamano ahinya. Wadonjo keto chenro ka Joseph ni kod paro moro mangima chak tije puonj kaka wasepuonje. Kendo wach mangima wanwang'e iye kanyo ni Joseph nopenjo wach moro niya, dipo ka wuonwa pod ngima. Nyiso ni jalni thuolo manoneno maber e piny mawendo to paro wuon mare e dala e thuolo ma wuon mare kadhe e kech kaachiel kod pek. Kendo higni 17 ma Joseph obedogo oko oparo kaka odgi ne chalo kaachiel kod kech mane nyalo betie. Pogruok mane nitiere. Penjo wach moro niya, wuonwa dipo kapodi ngima, dhuru mondo ukelnago ku. Jandiko wacho ni keto chenro. Kendo nitiere weche madongo ma Jandik Lesen ochako kodo mayiena mondo waketi kaka nyanonro mar wachi mangima. Jandiko wacho niya, Joseph noseweyo ni owetene richogi kata doko ne pokorado kod owetene. Ang'o miyo Joseph noweyo ni owetene richo gi kade pok girado? Mondo mi ngima Joseph ne bed maber, ne chune mondo wene jowetene ketho mane gi kethone. Jandiko chako wacho wach mar ariyo, dine ok odhi maber ka dine ok oweyo richo ni owetene. Kara yie mondo wakwany wach moro e iye kae. Ni kara ngimawa ok nyal dhi maber kok waikre mar mondo wawene jogo mokethonwa richo gi. Mano wach mwanwang'o e part B mar tich ariyo. Jandiko chako wacho wach moro kaluwore kod buk mar chakruok 42 wesne 41 nyaka 40. To wuoyo kuom wuoyi moro miluongo ni Ruben. Ruben oparo gima ne gitimo ni Joseph. Kendo thuolo mar Ruben paro gima ne gitimo ni Joseph to nwa ka Joseph pok ohulre nigi. Kendo Joseph pok owacho ni gino wetene. To kata kamano Ruben kaparo twech magidhi kadho kuom dala dek ma Joseph dwa ketogi od twech kae mak mana mondo kel wuoyi mane odong'. To Ruben noting'o dhoge kaka wuoyi maduong' to wuoyo to wacho niya, Ruben noloso ni ok nowinjore watimno wadwa marach. Gimane gitimo nomi ok gibedo kod yweyo. Omiyo jogi kane gintiere thuchgi ne gionge kod yweyo e wuoyi gi banka ne gisauso owadgi. Jogi kobiro nyiewo chiemo e piny mawendo ne gionge kod yweyo. E thuolo ma jogi dwa kadhe pek moro to remo kayogi kuom tim mane gitimo chien kacha. Ang'o miyo remo kayogi? Giparo tim makwero mane gitimo nowadgi ma owadgi nokokosonegi kata. Donge ng'e japuonj sani wapuonjo ka nitiere ng'ato ma kadhe pek moro ma noko deserve mar mondo kadhie to kadhe nikech sigu moro mobet nikech anyuola. To jandiko wacho niya, ka ng'ato timo tim machalo kod ma to ng'ano kubedo kod kwe e ngimane duto. Kendo siko para nikech remo siko tim nade? Remo siko kaye. Mano wach mar ariyo mantiere iye kanyo. Wach mar adek jandiko wacho niya, Joseph nong'eyo ni kech ne podi dhi betie nyaka higni 7 mamoko. Omiyo nochuno gi nyaka gikel ng'at miluongo ni Benjamin ire e wuodhgi mar ariyo ka giduogo ng'iewo cham kendo. Ang'o miyo ni kelo ng'at miluongo ni Benjamin? Benjamin
Ruben ng'ane nohere, Joseph nohere. Yie mondo ing'e gimomiyo Joseph nohero Benjamin. Asomo part B mare. Kane Joseph oloso nyasi ne Benjamin, owetene ne opando kido mane gipando. Owete Joseph nopando kitgi kagima gin jok mabeyo e nyum Joseph nikech ang'o? Nikech ne gidwaro konyo. To kata doko ne gipando kiti kamano, to neno mar IQ mar Joseph nene mala ahinya, omiyo noparo niya, jogi kata doko ne gipando kitgi, to ok gimor kuom gima timone Benjamin. Ang'o omiyo gimor? Joseph noloso nyasi ni ng'at miluongo ni Benjamin. Ang'o omiyo noloso nyasi ni? Nomor kaluwore kod rado kod wetene. Omiyo kineno lesson kae, tineno ka nitiere yogruok mar lal kuom ndalo buora. Nyiso ni jali nochango kuom pek mane okadho kuom ndalo mang'eny. Kendo jandiko wacho wach mogik katieko niya, Joseph noseweyo ni wetene richogi kata doko ne pok girado. Yienwa mondo wabedhi nyime ka pod walero weche moko kuom Joseph. Erokamano japuonj. Erokamano ahinya, mano keto chenro tero wa yweyo ka waduogo e tielo mar ariyo mondo wadhi nyime ka wadhi ng'iyo koro wach mar weyo richo kendo wich wil go. Wadang'iane tere kaka winya wil kod richo. Bang' thuolo machuok kendo miwere kar Njura SDA Choir Giza Nene kwaduogo to wadonjo e tielo mar ariyo. Kendo Giza Nene mar Njura SDA, Njura wuok e gwenge mag Ringa kocha cha ma bende gi watero wa break mar leso. Waduogo e tielo mar ariyo, weyo richo kendo wich wil go. E wach bende wang'iyo pono ne koro kokikete Lolwe TV en chenro mar wuoth geno kidieny mar leso. Wan jayalo Dickson Duor mar Kachoke SDA odiochieng' ma kawuono wang'iyo anena wach mar yweyo winjruok maber kaachiel kod chang e lesono mar wang'iyo anena weyo richo kendo wich wil go. Nyiswa kanyo ni weyo richo osenyisi kaka en bedo gi dwaro mamiyo ng'ato weyo ratiche mar bedo ne gi sigu, seyo kendo chulo kuoro ne ng'ato kata oganda mane otimo gimoro marach. Dr. Marlene Amar iwacho ni ma en laktar mar weche mag hoyo joot kata kansela, kendo mano osetiyo kod jogo mane otony e masira mar Holocaust mondo yud ane gima jogo notonyo osetimo mar ng'eyo ayanga ni tang'o mane otimore negi e kinde no. Ndiko ni paro duto te mar weyo ne ng'ato richo en gima ng'ato motimone marach ema ng'ado e chunye owuon, ok en gima timore atima. Iwinjo patno ni paro duto te mar weyo ne ng'ato richo en gima ng'ato motimne marach ema ng'ado e chunye owuon, to ok en gima timore atima. Nyiso ni ng'ato kosetimne richo to mondo iwene ng'ato kendo wiyo wil go ne richo cha en ng'at ma bende otimne ang'o matimore marach, nyaka ikwong iyange chunyi. Ong'ene ni weyo richo kendo wich wil go ne ang'o ma bende kod wada puonjore mathoth e ka jalo. Erokamano ahinya. Yiena mondo akawe gi pach jandiko kogolo topic. Ni ka ng'ato osewer nyawadgi richo to nego bed ni wiye wilgo. Kadipo ni japuonj Jesse we na richo manatimoni marach, to nego bed ni wiyi wil kod wachno kabisa. Asto wa focus mbele. Ok bed nyalo bedo ni we na richo to pod ibiro paro. Kedi siko kamano sasa mwarado iparo gi mang'ane notimona, iparo gi mang'ane notimona. Omiyo jandiko kawuoyo tich adek japuonj to wacho wach mangima ahinya kaluwore kod wach mipuonjo mogik, to wacho niya, paro duto mar weyo ni ng'ato richo en gima ng'at motimne marach ema ng'ade chunye en owuon. To wacho niya, aweyo ni kuom gima ne timona matimnadi marach, asto kawo lweto tero kamoro achiel asto lame Nyasaye. Mano wach mokwongo. Wach mar ariyo, weyo ne ng'ato richo kolo ni koro gik mabiro nikech richo motimo koro ok nochopi. Koro kae makelo chandruok jawinjo. Wadoge ne wafwenyo chien kacha bang' ka Adam kaachiel kod Hawa nosekoso, Nyasaye nowenigi richogi, to kata kamano pod wachamo kuom lweny nyaka kawuono. Omiyo gima agombo mondo ajiwgo jawinjo en niya, tem matek mondo tiendi obed mabor kod richo. Wach kosewachi to kuchak duogi kendo. Omiyo jandiko kawacho wach mangima niya, weyo ne ng'ato richo ok ohulo ni koro gik mabiro nikech richo motimno koro ok nochopi. Mano miyo jandiko wacho ni msach richo nang'ono en tho. Omiyo koro wabed mabor kod richo. Mano wach mar ariyo. Wach mar adek, jandiko openjo wach moro e buk mar Mathayo 18 japuonj wesne 21 nyaka 35. Yiena mondo som wach manok e iye kanyo. Owacho niya, bang'e Petro nobiro ir Yesu mopenje ni, Ruoth,
owadwa dikethna nyadidi kapod awene aweya. Dawene nyaka ndalo 7 koso? Yesu nodwoko ni oyo, ok awach ni mondo iwene kuom ndalo 7 to nyaka iwene kuom ndalo 70 nyadibiriyo. Jawinjo kikwano gigo tibiro fwenyo ni wene nyaka Yesu duogi. Haleluya. Wene ng'at mokoso ni nyaka Yesu duogi, nikech ka ino kidhi dakata mana seche moko igere 70 to iwacho 70 times 70 japuonj paro mano kere bedo higni adi othothu miwuoro. Nyiso ni Yesu wacho biro niya, mana kaka naweyo ni kethoni eka bende wene jalcha. Koro kawuono nyalo ol kod dhano, ng'ato osewene go kata mara 100,000 ng'ato wene go, to eto ng'ato nikod gope ma slip 50 kere japuonj, to ok onyalo weyo ni ng'atno gope ma slip 50 to no wene go 100,000. Nyiso niya, mana kaka jowete wasebedo ka weyonwa eka wabedo nego benu wapuonjore mar timo nade mar weyo. Koro jali wacho niya, wene 7 times 7 en niya, wene nyaka Yesu duogi. Mano point number 2. Point number 3, kaka ne waseneno bende, Joseph nochiwo thuolo mar 2 ni winjruok mar joodgi. Onge warruok ka eri ne onge chako dok e weche mane osetimne e kinde mokadho. Warruok ne dako betie kadine Joseph par gik mane otimne ndalo mane osekadho. Jiko wacho niya, ne onge chako dok e weche mane osetime e kinde mokadho. Nyiso niya, Joseph kata doko no timne gik maricho chien, to ong'iyo mbele. Koseng'iyo mbele to wacho niya, ok adok gik ma jogi notimo nade, jok mane otimona. Wach machal gi mogik en niya, kuom adiera richo ka richo en richo motim ruodhwa kendo jachwechwa, to kata kamano kuom Yesu wanyalo wacho ni wayudo weyo ni richo duto. Richo ka richo matimi otim ni Yesu to kotim ni wan. Omiyo ka ng'ato otimo richo to dhi okwang'wono kuom Yesu mondo Yesu wene ni ruoth Yesu. Erokamano. Weyo richo kendo wich wil wacho ni weyo richo okulo ni koro waloko chuny mapek kod dwaro marwa mar chulo kuor e lwet Yesu. Ka kamano to gero chuny le chuny mapek kod sigu biro miyo gimoro amora mane ng'atno ma jogo timo medo mana bedo marach moloyo. Kono be ni kod dhi mbele kod richo, timo gik moko ayanga. Jalo ka nyiso timo gik moko ayanga, wacho ni mondo mi wawe ni ji richo bende nyaka yie ni richo ma kamano sehinya. Onyalo bedo gima tek timo nikech nyadi mathoth watemo mondo waparane pacho mar kaka wawinjo moloyo timo gimoro kuom weche motimore. Fwenyo ka ng'ato ni kod paro ma ok ni ja Kristo mar sigu kata mana ich wang' e nyim Nyasaye en gima ber. Waseneno ma katimore ne di mang'eny ahinya. Zaburi iwacho ne nyalo bedo thuolo mar nyiso Nyasaye ni ok ahero gima ne otimore kata kaka notimno marach, kendo ni wach ma kamano miyo bedo gi kuyo kata ich wang' kata giduto. E sigand Joseph wanene koywak ahinya kinde mabende noneno wetene, kendo mano nodwoko chien moko kuom paro mane en godo kuom gik manotimore e kinde mano mokadho. Iwacho ni timo gik moko ayanga. Joseph mapod bonde wang'iyo wachne ka jayalo kae, puonj mane ma wayudo kae, timo gik moko ayanga. Erokamano japuonj. Japuonj, nitiere jomoko ma seche moko igombo mondo iwene richo mane otimo tinono koikore ma mondo reconcile mondo los gik moko mane okethore. Nitiere jomoko machalo kamano makata seche moko chopo kuom gi tek. Seche moko ne ikoso ne ng'ato to ng'ano nodhi piny mabor, ma seche moko en Amerika kucha to ito seche moko in Kisumo. Mano nyalo timore. Koro penjo wach moro kalure kod paja diko to penjo niya, ni mano to kotimre to ere gima jawinjo kata wan wanyalo timo. Jandiko wacho niya, wanyalo weyo ni ng'ato richo kata ka ok oyie mondo wene. Nyiso ni seche moko ng'ato koyikre mondo wene richo no, en ng'ato matoke tek ma en owacho ni forever en oyie mar mondo kata wechegi oter mbele e weche mag sirkal. To ito kaka ja Kristo oyieni mar mondo wene kata nuno koyikre mondo timo nade mondo wene richo. Jandiko chako wacho wach moro e buk mar Luka 6:28 wacho niya, awacho ni adier ni kuom yawuowi duto ma muono nyuolo onge moro maduong'e moloyo Johana. Kata kamano ng'ama tinde mogik e loch Nyasaye to oloye gi duong'. Nyiso ni kare nengo mar duokruok piny kata kosnwa. En duokruok piny. Ok en ayany kara yany.
wang' teko kar wang' teko, tok teko kar tok teko. Jandiko wacho niya, kata ng'acha toke tek machal nade, ito logi kiwacho ni asaweyo ne. Erokamano ahinya. Ibe logi wacho ni asaweyo ne. Kik kodhi malo te, to ng'at achiel nyaka bolre mondo tim ang'owa. Mano bende e gima Nyasaye koro dwaro mondo dongre piny. Yudo yueyo bang' weyo richo, ma gima bende watieko godo. Iwacho ni e gikone joodgi Joseph nochopo Misri. Koro ne onge kendo gik maling' kuom joodgi. Owetene nyaka bed ni nosie ni gine mabende negoso Joseph kinde mar gite mang'owa mano ginyiso wuongi kuom wuowi mane oparo ni nosenegi kendo ne tiyo kaka jatend Misri. Yudo yueyo bang' weyo richo. Ma ineno yueyo ma koro biro bang' kosetimo ang'o. Ng'ama nouso tiyo kendo e jatelo e piny mar Misri. Yawuoyi obedo kod yueyo japuonj. Kendo odno obedo kod fuong'ruok ma oneno wuon nyathi oyueyo. Jandiko moro nondiko wach moro niya, ber mondo yik nyathini mondo winjo nolal. Ber mondo yik nyathini ma kigo abautani tok odi neno kama liel nitiere mane yike nyathini mondo winjo nyathini notime nade nolal. Omiyo wuon Joseph ne onge kod yueyo. Kendo higni go duto ne en kod chandruok. To jandiko wacho niya, wayudo yueyo nikech koro richo to nade richo we mano wach mokwongo ni kata obedo ni kinde ka kinde ok en gima nyalore kata paro mariek bedo mondo ochak oduok tudruok ma ok hol ni ok wanyal weyo ni ng'ato richo mana ka wacho chien kacha kata doko ni seche moko tudruok mondo otochak oduok kara ka nitiere chien kacha bedo matek to we ni ng'atno richo ne kata doko no kenyal tude kendo seche moko ng'atno nosedhi go dala moro nodhi kure to we ni ng'atno richo ne. Wach mar ariyo, owete Joseph noyudo osebet kodak Misri kuom higni 17 to kata kamano kane Jakobo tho ne giluoro Joseph ne nyalo chulo kuor. Ne gifwenyo kendo kaka ne gitimo marach Joseph bang' kane wuon mare osetho. Joseph nochako sigara ni owetene noweyo ni gang'ono richogi. Yani yoge ne weyo ni seche moko Joseph noweyo ni richo nikech wuon mare. Nikech Joseph nopenjo yawuoyi ariyo. Okungo penjo wuon mare ka wuon mare ngima, aso chako penjo Benjamin. Mangiso do Benjamin ema ne ni pacha ahinya. Kendo wuon mare bende ne pacha ahinya. Koro jali penjre niya, dipo ka tho mar wuonwa omiyo jali koro seche moko nyalo loko pache to wawacho mangima wuok niya, oyo ok en kamano. Nasawe nwang'ono richo. Erokamano. Wach mar adek matiekogo. Ka adhula duong' ahinya to nyalo chunwa ni mondo wawe ni ji richogi nyadi mang'eny. Adhula no itieke kod weyo richo. Wach mogik, Joseph noyie motegno gik mane timore e ngimane. Ne gin migap chenro maduong' mane Nyasaye tiyo kodo mar reso piny ngima to kod od Jakobo kende. Kara migawo mane omiyo Joseph onwang're piny mawendo nen mondo okony piny maneno kod kech. Omiyo wacho niya, un no kukela ku to Nyasaye mane okela ku mondo aresu. Winjande gima jandiko tieko go japuonj ni koro ni kik chunyu bed malit kata mirima kik bed e wang'u nikech nong'ewa ku nikech Nyasaye ema nokowa e nyimu mondo awar ngima mar ji mang'eny. Amen. Wachopo giko mar lesono mar richo makono wang'eyo kanyo watiyo gi yudo yueyo bang' weyo richo. Story mamit ahinya en gima inyalo puonjore mathoth ahinya kendo weyo wach mar weyo richo no nyalo penjo mathoth gima ok iwinjo nemne makadho penj kanja yalo biro duoki bang' ka osetieko lesono mar sane. Yalo tiekno galam. Wagoyo ni erokamano sepwan kech ber. Erokamano kuom ng'wono ni, erokamano kuom yie mondo wanon lesson mar yaduong'. Umwa kod teko mar polo ke par jawinjo kama nitiere kaachiel kod nyithindgi duto kech wapenji maler in gi Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Chokruok duto chomo tho kae nwang'o thuolo to warade chokruok kiche maratipo mochakore. Erokamano ahinya ami kae wer mar Christ Vessels Kisii mbona wataka kaachiel kod trumpet choral njia za Mungu. Wadhi nyime nikech kine pod nitiere mar wuoth geno pod wadhi godo nyime. Aduogo kendo wadhi nyime kanyo kod wendego mag kar kete ilolwe TV chen mar wuoth pod dhi nyime.